Nam Naivasha ochiwo luoro kaluwore gi medruok mag taka ma oganda osebedo kawito e alworano ma duto pi ywero nyaka e nam ma Naivasha. Kaluwore gi joditogo, taka moko ma ojawiti otimo kwiri manyalo kelo tho mag rech e nam ma Naivasha. Mar geng'o midekre ma kama, sirikand kaunti ma Nakuru osechako chenro mar yawo kuonde ma pi taka kale e kuonde ma ji odakie ka koro gimedo manyo joket mwandu manyalo gundho lope mag thidhia. Dwaro ma kamagi biro e kinde ma rech e nam Naivasha bende ne oselandi ni ok ber gi ngima dhano kaluwore gi taka mathoth Hii ma maji ojawit e ikiwa namno. stagnant inasababisha kunakuwa na magonjwa mengi, kunakuwa na mosquitoes, then we are not provided. Najua saizi hakuna mtu anakuja kwa manyumba na provide na maneti, so inasababisha kunakuwa na magonjwa mengi, but as for now tunaweza idrain, inatembea so magonjwa yanaweza pungua. Hii maji ikifika pale lake inaweza kufanya ile maji pale inakuwa chafu sana, in which pale kuna wanyama ambao pia vijana wetu bado wanaenda wapi? Wanaenda pale, so ingefanya ingeleta ugonjwa mwingi sana ambaye ingeepukika hapa Kyoto mostly because ukiangalia Kyoto it's a small town, lakini iko na watu wengi. The dirt that we have collected from these drains is in terms of megatons because it is so bad and the smell is horrible within this area. One thing that we must state very well, that if this drain is not managed, if this dirt is not managed very well, we shall have this effluent heading to the lake. If this effluent heads to the lake, then we shall be talking about fish quality going very bad. So tunashukuru kwa sababu hii maji hii drainage ikikuwa cleaned,